Gavanas obuono mar loro chenro duto mag kaontis e thuolo mar ndalo 14 mabiro ka giseyo sirkal mamalo kuom rem chwalo ne kaontis omenda duto kaka dwarore. Gavanas dwaro mondo sirkal mamalo chwal mapiyo pok mar kaontis maromo silings bilion 78 gopgi mar dweche 3 ma sirkal ni godo e kind dwe mar achiel nyaka sani. Kaachiel kod omenda ma giwacho ni sirkal ong'wano manochiwnegi kod joma chunygi ng'uon monego ti godo e dongruok mag chenro mopogore kaontis. Mahaw higni 15 nyaka ne Kenya yang loch gwenge, ywaruok mochwere wi pok mar omenda e kind sirkal mamalo kod mag gwenge pok orumo. Ten counties koro sundo sirkal mamalo mondo chwal omenda duto mowinjore mi counties ka giywak ni chenro mathoth mag counties ochung' e wi rem mar omenda. Ka giloso gi jofwambo tok romo margi, riwruok mar Gavanas onyiso sirkal mamalo mondo gol mapiyo omenda duto mong'wano monego chope counties. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Kopogore kod rem chwalo pok mar omenda ne counties bende ywak ni sirkal ong'wano omenda maromo bilion 38.4 mano chiwnegi kod riwruoge mag pinje maoko machiwo kony ne dongruoge mopogore counties. Kenya shillings 24 billion are conditional grants from donors to support critical county projects in healthcare, agriculture, fisheries, water, roads, slum upgrading and infrastructure development. The other Kenya shillings 13 billion additional allocations from the national government are to fund jointly agreed ongoing projects such as industrial parks. Gavanas onyiso luoro ni poni sirkal ok ochwalo omenda gi biro bedo matek mondo joma moko chiwre mar konyo chenro mag dongruok e counties. What message are we even sending to the development partners as a country? We're very, very concerned about this, and we are asking that the national government and the National Treasury who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners, to immediately reinstate these resources and to start demonstrating that they actually do believe in devolution and understand the importance of devolution in service delivery. What is the interest of the national government in ensuring that projects are not implemented in the counties using donor money? Because even when they don't include it in the budget and they cut it off, do they move it to other projects contrary to the conditions of the donors? Because they have prescribed conditions how this money should be used. Magi timore kinde magope nuro counties mathoth pachoka gima kidek nego chutho sirikande mag gwenge. Hivi karibuni itafika kwamba hata kupata wanakandarasi serious kuja kufanya kazi katika counties itakuwa shida kubwa sana. Ndio naona kuna mrundiko wa pending bills kule mashinani. So sisi tunaomba tu kwamba treasury ikuwe neutral. Ikuja mambo swala ya ugawa fedha kati ya national government na county government. Report mare jatend migawo mar omenda John Badi nolero ni thoth counties ne ok onyalo tiyo kod omenda duto magi komenda ni gima nomone oro ne gi omenda mamoko kendo. Thank you.